chien mondo piny odhi nyime to dang' bede maber moloyo. Ero akiwacho ni ne ji ochako ng'anyo kane pod utindo. Be ntiere seche mane sirikal osewuoyo gi ng'uono ne oganda sana ka gidwaro weche motenore kod ratiro margi? Wich mane nitie chien kacha sani koro opogore gi mantie sani. Wich mane nitie chien ng'ato dhano odak adaka e iye kucho. To sani mtandao sani piny osudo kamoro. Koro government ok nyal treat piny kaka ne treat ji chon kacha. Nyithindo ma sani wan go ok nyal deal kod kaka ni deal gi ji chien kacha gi wuone wagene. Ko nyaka gilok the strategy mar deal gi joma sani. To ka gidwa deal kod gi the old method to dhina medo chando. Koro gimbe gi ng'iya through the advisors yo manade monyalo wuoyo godo gi jopiny mondo piny obed gi kwe ka ok en go koro. Dwana ne duoko mamuol kuyo ga mirima. Koro mirimb jenzi gi kowuok kodgi kod muolo to dhi mana kwe. To kogone gi kor gidhi ng'anyo moko dhi wito ngimagi. Kasto gima chak timore kende Kenya wa kanisa ma ji ng'anyo. To wan jo Kenya mano gima ji onego ng'e. Wana Kenyans. Makata kai control jo ng'anyo to kod nego control jo ng'anyo ka ng'ama control gi wasike. Magi nyithindwa, magi nyiwa, yawuotwa, magi jowa, maka gibedo control to kod nego gogi ka thuol. Kech magi jo Kenya. Koro kata ka gibedo control ne kata ka koro ne gemuomo to ka gibedo control to gibedo control ka jo Kenya o ka jo piny moro mobiro ketho piny Kenya ka. Thank you. To mano ok en dhok ma obila winje pacho kae. Ng'at na winjo ka wacho ni tek ni osewach ni ng'ato